live Chenro Kuku Mar Wach wendo na migosi Kristo walo kode mbaka reke weche ge kuma thoth mokalo achiel kuom gi en kaka na wasingo ni thuolo manokalo chino bro kaka inyalo duoko jaod bura mari kata mana jatendi mayiero masamano kotin e yo makare recalling gi dombogo kachiel kod weche ge kuma thoth jatend piny owacho chano mar loko cabinet mare weche ge kimag mulurela mondo dinga mondo me oidho got mar Mount Kenya kende kachiel kod kaka siasa migoyo e kanisni wa IBC osewal jangwen wadhi pomo fuok mosega bede chan transition mar nyithindo wuok e primary kadhi e form 1 wacho ni tiyo kun mucho 100 kun moko poko 100 live nyinga en Haron Otieno migosi Kristo wala e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Chris ndenadi juma chako mabe 50 marache nao kapoko wenye 50 maber kombe ngeno dugo yes full time jo Kenya podi ofil sorono ayudo kaji healthcare maroso podho just stand mang'eny ngia koro jo piny garon lakini mtu ni Kisumu September sasa de Kisumu COVID center guyath ma yudo thieth pogore nikech COVID kon tuo kende machando peke kidhi malaria pod nitie tuoche moko dong pod nitie to thieth to mar yath mag tuoche go onge mane shida thieth nitiere lakini tuoche monego thiedhi nitie lakini yath mathiedho gi to onge yes lakini kada ka jodwa gomo nikech welfare gi no wuondi gi loso gi okolos thieth generally wach ne rach en yudo ka ji dok private hospital the over the counter drugs nikech ka iso temo kidhi hospital to indiko ni mana barua in short the prescription mano kende ma daktari nyalo afford the rest in cocaine kata koro NHIF miwacho ni is meaningless nikech ka NHIF nyalo miyo yud thieth ko NHIF nyalo miyo ndik ni mana yath to koro NHIF no koro en meaningless. Wala sana kodi wach ni mar recalling mano walose mano asingo ne jowinjo wa thuolo mano kalo chien the process mar recalling itimo nango tango manyalo miyo jaw piny dwar mondo gi recall jatendgi ayro kamano ojon ingen recalling ingen chik wacho no katni in kigo kura tinde de yen power jatendi miso jatendi no inyalo duoke dala duoko dala nikech ko yiere gavana ntie chenro midwoko gavana dala can MCA MP ntie chenro nyaka senate nyaka women rep ntie chenro midwoko dala under the MP senate ntie regulation ma guide duoko gavana dala duoko MP dala under election act section 45 48 Tiyo guidelines kaka inyalo duoko MP dala kidoki MCA one go section 27 29 na Tiyo guidelines kaka inyalo duoko ywa MCA dala kidi governor ntie section 33 mar county government act mamiyo ochiwo chano kaka inyalo duoko governor dala kuom chenro gi te idwa gavana mosodok dala onge MCA kata MP kata senator mosebedo record ema pinyi to dipane gavana osedong nikech gine magiricha ahinya koso siasa be nonyi yen kan loso katiba nitie selfish interest mar MPs kete MPs osesike yen tukin loso kan MPs neni parliament to neni protect their interest kech ngien gavana chik ma iduoko MP dala go MCA go women rep go senate ne ketno inyalo duoki dala 24 months after election and not a period less than 12 months before election to governor to neonge gimachalo kama kotieko election kawuono to MCA sotero motion in the floor to giro 2/3 to ginyalo impeach odonjo jomani nyalo goli yes according to MP Senate women rep moko modongo en oketen inyalo duoki dala 24 months after
wacho no tende inyalo na dok dala kisitieko higni ariyo. Yes. To ka higni achiel odong' ka election no itimo to be nyalo duoki dala to recall. Iparo ni maeri jod gweng' noneno nogo tont mbele. Make protect the interest. Yes. You don't know. Nyocha Atiba Institute, Gumigambo team of the court 2016. Mondo determine to chikni ben oluo sheria ma Kenya kech o discriminate jomoko ne mambo kitu maber. Koro court no chiwo duoko. Court no make a ruling no acha na chikni en chik marach. Court no golo section moro ma require kech iwacho na chik mar duoko MP kata MCA ne wacho no mokwongo MP nyaka bed no otimo makosa moro ma mibadhi chapter 6 en conduct nembe okotimo koso bedo ko bedo ka ng'ama oluro ofise gik mosotimo duto ok beyo kiso yudo gigo duto tidhi court timbe ne die tok chik di tok chik. Yes. Wiye be nyaka seko be no owilore ken ng'ama wiye en mental problem to kidhi od pod nyaka idhi court bu court ma determine. Yes. Indeed MCA MP ni otimo gik machalo kama. Bang' timo mano, yes, indika petition in writing. Petition ni ioro e IBC. IBC rango ing'ano mid threshold. Threshold ma nyaka rang en jogi mane mikawo bae ni ikawo nyingi nyaka gibed ni gin 30% mar jo voters in that ward. Tibe nyaka bed ng'ama niko petition ni nyaka bed ni igo kore wadano. Kidhi mbele dido gima kawo 30% gi nyaka bed ni gin gi aya ipat mopogre ma wadano. Ok nyal kawo ji one sublocation. Maybe ng'ano ko ay clan no. Koro di clan ma kaki aicha. Koro kawe jogo koro side. Koro no one goli oyo. You are doing no way of giving you represent the ward. Ikawaji konacha. To immediately to memorandum no to nyaka mari call na MCA kata ma MP. Nyaka yud ni ochopo tung pin ikaw nyingi jogo ikaw ID number gi ikaw nyingi gi nyaka indicate into male female nyaka ket list. To ai in ngama timo petition nyaka bedne okichung election makore yere ngano chikne na wacho kiso yiri ko god kora ko itel IBC gini bes IBC yiri kodi to ne adier gik mi wacho gi nkare titero gino mo be call election. The call election tibedo yes or no. Yes. No wadwaro wod John odog dala keso kikodog. Yes. Ko yidi goyo kit kura ni koso go yidi ne okidog ni ng'ama racha dir tibidi dala IBC declare position ni vacant. Chikro ne wacho bang'e no kata ko declare vacant in ng'ama golte podo yien duogo mondo chung. Be nitiere ng'ata mosegolo record e Kenya ka? Recall poko saksi kaka no get en nikech kata mana governors gin jok mano gol mani office nikech ket cases ma poko dogi mar governor pod wani my recall. Yes. Impeachment and recall poko record ni wacho ni chiko yie ne nyalo recall governor bende machi luongo ni impeachment. Okay. Gol ng'ata office. Yes. To mar MCA luongo recall kich close opogre kich recalling and impeaching and to opogre as a governor impeachment kich gol through MCS through kora migoje to jogi tigolo through japiny. Yes. Koro mar jogi no make matek mai mar jomane MCS okere ma governor dok ne MCS to kete minyalo gol sasa idwaro to mar MP gi MCS ni ng'ani koso duoke dala to yiri chung to bi kapok giro dhi mbele IBC ni pesa na nyaki chiwo kina petition to ga ni duoko ni but then pesa ni chi gole mondo odita jokas
kendo yuma Yes. maonge substance. So nyaka igol fee moro mondo omiyo Yo mondo bigino dhi mbele. Koro kineno ka part mar golo MCA, golo MP donge ok ket matek. To ma gavana ne gilege. Koro giduogo no in kidwa golo gavana. MCA kinyalo wuoyo go MCA nyalo res numbers. But you MCA achiel nyalo timo petition ya sema. Boy 2/3 of the members for petition. Go get go motion no koso yie motion ne tero nyaka ka governor wagole ka bedo impeached today bro Tiyo koro watero report na MCA tero report to the Senate wagolo governor report ni nyaka tero Senate within the area majogo kalo Watch impeachment. koro tendo la joka nyaka discuss within the library bang submission. Magi mi governor bende thuolo mondo dhi oketa yare o yo winje wende. Bang mano governor nyalo appear Senate. Boy yena appear no watch or explain himself. Senate dhi keto committee maji 11. Ipane ang'o mosetimore pok wa MP jotendwa nikech process ni rie malach pok wa record nikech process ni rie malach koso joma gilerte koso siasa mwagoyo mar dudi. Ingen Tiyo gario. Challenge is another way. Ario and party. In party, Korean ngato. Yes. To give time to protect the Oko. His interest in benefit. Koro kai dwa temo bolongani. Tiyo atimkara inija party mani. Mana big and hooliganism. Juluru kimade the aftermath. Imade timre bang Tok kineri. Tongoli. But I feel it's a high time. My journey go test Katiba. Impeaching Yogi. Governor was on the course of the impeachment. They call him close. Governor saying governor new MCS in Yogi can so they can protect themselves. Kalilo sere calling gravana impeaching mai sere duoko jo muktiyo bedala. Miko suru maga kanya duoko jo tende moko dala cabinet no temari shuffling. Ina nadi samido atime saniri bende nigi madhi konjo Kenya koso do wege mondo bigitinya kichobe giko mare. Makmano ero live Chenro mar Kuku Mar Wach nyinga en Haron tiro wedna en migosi Chris Owala e Chenro mar Kuku Mar Wach. Machiegni Kuku Mar Wach lo mar ariyo nyinga en Haron Otieno wedna en migosi Chris Owala wagombako chiki kuma thoth matimore Kenya kachiel kod gwenge mag Kaluo. Uru Kenyatta duoko joge dala. John appointment mar CS for the cabinet. Dr. Omin Rice. Yes. Kechira cheno okinya tiyo gluma okinya miyo vision ni chup kamedwaro. Duoko jidala no en gima part of democracy. Part of management. Onyalo wali kawuono kinyo nyalo gwethi kumitere onge. Yes. Circle anime. But yene kama duoko tamana governor. Omi protect us ani man go si ministers medala sasa madwaro. Ko feel no kali konye chupo singone. Yene maro uru en yene kanene gi yero cabinet. Gudi biti mare. Tidoka itiyo gika ma anything we discuss ngachagore kodi to gibedi tero gibedi chagido gibedo kegen kaka to kangate kara upate baka mar siasa koro gibe gichiwo pesa kucha por gichiwo tenda ni jogi por gi oil tielo magoicha oil yo acha misa migo ngato obinyal bukone gimi chiemo chiemo no mie te kom do gore kodi because that's what it do. Para late gima do change malongo onge joko solo network isolo so pesa serikali no koro ochal gima kesane kama sama weni kata tenders ma ichiwo serikali likarupo ipatisa koro de ma reshuffling koro kodi konyo yena reshuffling mo timo for ego ne
but aparo no timo maleo. Oksamoro dwa time mar mondo yud jok manyalo konyo chopo lek mare. Ka jori yiero maiga ma. Okay, chopo lek ni idweche 10 kat matin dweche 10. Lek ni kila crime development agenda budget is 12 years, 12 months. So my way budget man 2021-2022. Rumo do marauchia. Ega michako. Budget dong dweche di mondo rumo. Mabangi nukuro onge. Budget mekore di chako and man 2022-2023. Ma boy ichako timo implementary projects October. Pesa mabro chako after June, July, nyaka first quarter and current. Development the chakre is second quarter. Machako run from October no. Ido kakoro warga pesa machalo. Koro tell me the suffering. Sakoro kudekoni. Because chopu singo ne kanye. There's not team marano no ngeno be punish jomoko. Yes. Mondo close go is circuit to ginyalo timo indarimo. Achiel gik miyo wacho ni rais chano matimo reshuffling mare bende en mar mondo miyo kel joma nie kweth mobalo kata mana opposition gi dhok machielo mondo miyo donje sirikal mare. Iparo ni manyalo loko pachgi kata nyalo miyo samoro coalition midwaro mondo migwe niri gidhi kata kaka ni oyo pod nwa gimoro wabede iye kae. Aparo ni Ojon kinyalo paro bang' kama noecha Kibaki ne oriembo prime minister i sirikal mare Raila Odinga. Onomiyo gi teko jomnoriembo onomiyo teko boyombe 2007 Elizabeth kwalo election. Ingen kidhiro ng'ato oko timiye teko jopiny sympathize kode. Koro aparo no the timing is wrong. Anyalo marong gima notimore kinde chandi kinde kitimore mano bolo uto gini imedo acha sympathy koro anaparo no ntie julu acha kigo ng'ato piny to ki imed nyono gi koso podo tiwe kon to iwe to gimade gitimo politically gi focus on the magidwaro giwe focus on goro job. Then you go know the difference. That's what you go as a cabinet minister. CS, Mayoro Ketkaja. Obey the constituency. And you got a medal and a bold joke, a medal and a strengthened joke. Kitko, you see who Yanka go record the guy I need to ignore him. The baby at record the bookie boy. Yen kin Kisamo Historia, Ojon. Tell me what they pass one law. What do the second one law? Jinulu the third one law. Okay, the fear of re-attack. Kahaji Mokomo Tanogore, you do the world of the Urumo. Nigilu, Koropacha Wakaki, the third one was the chapel Machanand. Korogidu to our film, adding the focus of the Timo. Kaiwacho Luro attack the Wong. Osebili Kadi Sumuru Dinka Kahanga to Marach in Mount Kenya. Sanocho posa main won odo kaja chande to joka poni luro marigi manonyi sigi chande teno di keto abari mupogre jimi wantigi nyisha no wacho ne jogi mondo Israel adieri gie sani kinyalo timi yiero to jogi kumo sibedo ka kwedo Raila to kod jogi mo kwedo Keri gi ng'eny central adieri tiro wacho ne yacho dontie batielo paro moyuero rais ebine paleten Sito rima Kenya kisoma yule moyo bila rais maonge support na Kikuyu kama bila rais no balance your power yen kaji the election one year 2022 is difficult round one the chances ne yidi Iran koro Iran Kenya nyalo tilt question Kid Cheko election 2007. Yes. If you know something Jomokalo no nja Valley. Na the team of Wichimogo. Big queen. Just Timothy Mongela Kanya. Kinduka. Ntifia more. No election when the Dar. 2022. To do the major investors mandate in Kikuyu.
So gi support jogruto giluoro lalo mwandu ginyalo lar chande afadhali yokura ika kama dikele gikwe koro gin kirango Kenya kirango jo madhi central kaka jakombe dwaro kura central wanyalo bedo election ma nyalo doko 207. That's why jine temo wacho ni yes BBI en fundi ni maricho jomoko ka supporter ma moko ne do wawe BBI odinye giko ado balance Kenya inclusion chande do bedo ni message chande dano tothi ma do chako kata to mi benga tun kata koro dok chien to wadwa dhi ina a win lose mwasabedo kwa rie mangato ko kao to kaunte kod in bedoko kod sebedo oko ni sima kumai one a number of voters ma ngengi onge historia kama Kenya that makes Kenya become very complex because kwa tema wachene yes history ma Kenya nana kajira mogine no wen Kenyatta bokwerno oyo Kenyatta ni jela o Kenya bedo rais. That was a date ma some lose feeling joko ogi date no kidogo mane Raila go Kibaki tosha mana sa date yo moko wacho ni yes kijo chulo yes ko wacha gobe machon cha gichie kacha ni gobe manene kacha manene no bedogi mar deputy Ruto bani kitmara en gobe manyien kisomo ko mko principal part yes kili out ndiko list of jomo opes koro kibiro kwae first watch ni listing number di. So I think my cousin in my somebody in the president. Kodi bora oyo na bin pain president nakidimos kilo se namba nini pin to pesa di bene pin ko sani jo siasa oya odo pesa kanisa mawa ole sapit archbishop mar kanisa mar jo kangele na wacho ne onego duoke sapin altar ang'o matimore jaduong the moment makanisa chako jidilemo mondo Nyasaye megi wealth prosperity ongaka ni pogo mano awito ulugini yes because church and Nyasaye mi amwanda Nyasaye okun Nyasaye okonyo ganda mondo win maber church sadaka kigula ana kadi aja katolika golo sadaka puonjano gima konyo golo koni goni to tigole kiweva igolo no to ejere kidogo ko obiro mana mo miele ko bai John for a long time oko wa jogo pero kanisa ite matinga kamano for a long time Adek was a very good church and I think it's the best church no land but kirango behavior man aneno ka chon in ngato mondo bedo kanen padri to sani padri malao wealth padri mondo contracting padri jotenda jomanjo odeo to ene modiro tenda ka governor ene mondo ka rais padri ene jo catholic mondo best teaching it kin padri ti dak e church okini dak ko mwande mari en ma itiyo manadi man resources in the church yes so morally they bedo personally your wealth what John that's why most when you practice most kaka jo Waislamu behave okinyaldi in mosque bigo wa siasa to kidonjo i Christian places to kidonjo to kata kidonjo kanyi kwelo yoro botwe jela nyoro kidonjo ni dwa gero ngi kanisa gigoni padri go lemo ni gochongi piny inwa kodi lami oganda mag jo Islam wacho ni kibiro go siasa e church to gibiro tambi kata mosque mari kata kamano jo Kristo to puro yi kendo kubiro to koni jatelo dada mora ntie kama dhirio kech ne kaka nyalo timo ichako bete kanisa kapa jusenge ni wach mar golo manyonge e mukeli kar live kata mana bedi jatelo kata mana jakoma duol yakibelweti ngo kwa lusi bedo ni lweti ni godo kata kenja koma duol jaduong IBC duol matawich magiyiero Kenya kairi ne ko nominations za ngweno minde jo mano biyer mondo ibedi kanyero ineno ginadi IBC koro ni sawa Gini rochi berio congratulations to
Justus Nyang'aya en wuoyi mathuon no sipna wuoyi mathuon ang'e fasone ne ansoni higni mogundho mokalo 15 wasetiyo kod yore mopogore opogore en joma osechung'ore tiro mar oganda higni mang'eny koro Justus Nyang'aya abonyo jawodo yugis en wuoyi mathuon ma kanya neno nyingi kanyo eran gidhiya maki waters ok inyal ng'eyo matin but trust an go kuom Justus kod among other people. Justus mangi maber but aparo no ni wuodu moro bende donje IBC kendo an wuoyi maber wuodu ganya no betie wuodu ganya en employee ng'en tie IBC tie TikDN commissioners ko ema adek gin ma nitie what cream to kanisa ni printie wuodu ganya yes kanyo nitie wuodu ganya ma director of legal affairs Prisco we will learn en wakili ma police somo bila wuodu ganya goro polintie wuoyo maber na wiye mela yes ngama sani bi kanyo koro apparent en gima timre nikech gima nyalo koko chano procurement mar gik IBC nadi girito commission no being full ya kichak procurement to gima be timre na no ingen election untiwa in kura tigo na electoral sako no determine nang mitimo kawuono mitimo kiny ko implement to election be kirido makare no actually election and a process of giving to the yes election of Kiriga Samigo Kura and give no check loss check the time on check registration watch my video sound what about big and what the election was an Indian parliament devolution apparent Uganda Majulu Uganda Kenya onego parie type of Jotelo magini yero par type kata mana kido mar jatelo bende yero mochante mohiga manyien tich ariyo mar dwe mar aboro mar ariyo higa na malo fareto kod pira ariyo kore mana machupa giko mar kuku mar wach juma nieri migusi Kristo wala chako doga timbe kene juma ni manyien wecho do montanya 100% transition kachiel koda kagi private hospitals bende maginyi giwegi masani timo chanjo mar covid par kod ochiko to koda kagi Jubilee bende chako dogo loso od gikendo mako do moko mathoto obiro go mbaka juma manyien an harona otimero kamano nyane Evelyn matire kamera mokwongo kachiel kod nyane Daphne matire kamera mar reto kod Dan ulikwenye unyakach senior most matire head of production kendo mangini chenro obedo kare kod inja neno mar watu kod wende wa migosi Kristo wala chako dogo time chieng machielo nyinga en Harona Tiyo